Kawadhi nyime ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka omako chung' motegno ni jotelo duto masiro lwedo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua biro riwore kendo neno ni jatend piny Kenya William Ruto odok pacho e yiero manyien mar higa 2027. Kalonzo mane loso na Nyuki owacho ni sani piny Kenya nigi midhiero ma okel kod kuo mar omenda mar jopiny kosingo ni gibiling to gibiro kedo ne ratiro mar oganda. Bende se ondhicho mosebed ka itimo gi piny owacho kowacho ni maen achiel kuom gigo magigeto kedogo. Ilime mare ne oyaw apis mar duond burano e gwenge mag Nanyuki. I think we should even sababu ingine Ruto lazima aende ni wizi. Serikali yake imekuwa ni serikali ya wizi mtupu, mpaka duniani anapata sifa kama kiongozi mashuhuri Kenya wa Kenya ndio namba 2 kwa ufisadi dunia nzima. Na sisi ndio tulimweka huko, sio? Lakini sio mimi. Mimi nilikuwa na mwingine, sio? Mimi nilikuwa upande wa Martha Karua. Yule jamaa mwingine ameepa akainga kwa Kazongo. Lakini hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Tutawang'oa hawa wote mpaka Kenya ipate uhuru kamili.